awi koda jalendo wadwa Chris Owino mabende nobedo piny koda Mesha Kodede mabende en Nyanza Young Leaders Association Coordinator kabende chenro mabende nagilose en kotende koda chenro mar manyo Chief Justice manyien e Pachokae kamende kana gitwak. Oyaore nyakora moga jwange no kinyi maber kendo mwaro mechino maro matwak mar ng'end weche kama pogre weche mag siasa, weche mag dongro kachiel kod weche mamoko ma okwako Pachokae. Marwake chenro ni enan Chris Owino. Kinyi makawuono wadhi bedo kod wendo milongo ni Mesha Kodede ka isebedo ka ineno chenro ni mar twak mar ng'end weche oken wendo asach lakini en wendo marwa migosi Mesha Kodede meno coordinator mar Nyanza Young Leaders Association. Migosi Mesha machiegni e Lolwe TV. Ngero kamano Chris amor kuom bede Lolwe kendo. Maybe nyalo kawo thuolo ni mondo mos nyikwara mogi mane ni sani. Amoso ganda nyikwara mogi mantie ni okweuru warwako we chenro ni en chenro mar pimo e wach kuom weche madhi nyime e dalaka mag dongruok kachiel gi mek siasa. Nyinga kaka Chris osewacho an Mesha Kodede gwenga baran Nairobi ka coordinator mar Nyanza Young Leaders. Erokamano. Right, kuro wadhi mana chake migosi Meshak e jumani. Yes. Topic madhano lose sana en manyo Jayal Buche Maduong ma Pachokae, the search for the new CJ. Waseneno ka Jayal Buche kaka Martha Koome, Patricia Mbote, kachiel koda joma moko usetere nyim committee mar Judicial Service Commission. Un kaka jotelo mang'iyo ka yamb siasa renge Pachokae. Ineno ni ng'ano ma nyalo bedo Jayal Buche Maduong ma Pachokae. Chris mano penjo maber lakini mano amor nikech wacho ni kaka neno. Kaka neno samoro nyalo materialize, kaka neno be samoro nyalo chwado pi. En gimalich en kaka jok matimo negi interview neno to moloyo mano en kaka ker neno nikech post mar Chief Justice oken post matin. In ngama lead one arm of government. Koro nyiso ni ngama lich ahinya. Ka ker lead executive, ini lead judiciary, to ngama chielo lead parliament. Koro ma nyiso ni wadhi bedo gi kaka jopiny neno, kaka duol ma tayo interviews go neno, to moloyo mano en kaka ker neno. Number one, gimonengo wapar matut en ni nyaka wang'e ni ker bila mane ma wan go. Ma ker Manyo osebedo gi tabu sana gi Chief Justice Manyodhi. En ker mong'eyo ni Chief Justice en ng'ama nade, powers mage ma en go onyalo timang'o. Koro nyiso ni ker nyaka bed ni dwaro Chief Justice ma bende politically inclined somehow, I can say quote and quote. Gima nyalo konyowa manyalo miyo mano ok bed ahinya en ni nikech ker ni etam ne mogik omiyo Chief Justice mabiro koro ok bi tiyo kode directly, but pod nitiere wach moro matin. Samoro ker nyalo bedo ni dwa wuok e kome mar ker to pod odwa engage politics in another way, maybe pod en party leader ma joge pod nie parliament. Kwa hivyo Chief Justice mabiro bede komno pod nigi a lot to transact directly with his interest. Kato bedo ni odhiot to pod obro bedo gi joge ka en party leader in case ni o decide ni pod obede politics maybe as a party leader kata ka koro ken ker. So mago te nyaka wang'i, mago te bro shape ka bind ng'at modhi kao e nyinge mibiro orne kacha. Gin weche mage ma ing'iyo sana kimanyo Jayal Buche Maduong ma Pachokae? En mana otese magi mag somo lony mari e weche mag chike kose nitie weche moko ma bende ing'iyo seche ma idwa mi lemo mar Jayal Buche Maduong ma Pachokae? Ang'eyo ni giming'iyo malich sani en lony mari e weche mag chike, to malich ahinya moloyo mano en jagono mabro miyo jo Kenya bedo gi confidence e judiciary. Makan kata in wan gi wachwa moro
to wa avoid the court kwa paro ni kuno kwa dhi yudo justice, wabedo gi confidence ni justice nitie court oyudore. Koro kichwanya to kamany weche mag ngum kata dhao aringa dhi court nikech ang'e ni justice biro yudore. So gima ing'iyo malich en ng'at ma biro keto confidence kuom jopiny ni justice yudore e court, kati dhier kati mewo kati tin kati duong' kati chal nade. Jomoko osebedo ka wacho ni kochopo kar manyo Jayal Buche Maduong' ma Pachokae kata piny mangima en gima weche mag siasa be nitiere. Ma ing'iyo ni kupo ni ker wuok idhot kamachielo kamae unyako kaw ng'at mong'en kodhi tiyo kod yo mayot mok gidhi bedo kod friction kaka ne wanene kind former CJ David Maraga kod ker Uhuru Kenyatta. Mano nyaka timre especially pinje machalo Kenya wa, nikech Kenya wa olos gi kabinde mang'eny. We are many nation in one. So ok wanyal bedo gi paro moro ni ok lich kaka jomoko wacho ni it doesn't matter, ok lich kata ya kanye. Lich nikech wadongo kendo wawuok e gwenge mopogore opogore, wan gi cultures mopogore opogore, nitie kaka waneno gik moko e yore mopogore opogore kaluwore gi kama antie. Kichung' e wi got to an achung' e holo, ok ine gik maneno. An aneno got maduong' mbele na, to in ineno bur matut mbele ni. Omiyo ok ng'ato nyal nyisi ni ok lich kama ichung'e, waneno gik machal. Ok wabi neno gik machal ka chung' e holo to in ichung' e got. So seche mwayiero ng'at madhi telo ne sirikal miluongo ni judiciary, nyaka wang'e ni grubno ng'ato ka ng'ato nigi jok mong'eyo kanyo, they are represented in one way or the other. Mane momiyo 7 judge bench mar Supreme Court iyudo ka ok dwar ni mondo ketie kabila achiel. So siasa nyaka pod donji. Kopogore gi dwaro mar mondo Chief Justice oti kodi e yo midwaro, mamano bende is a 50-50. Nikech tij judiciary en ng'iyo excesses mag executive. So kochuno ni nyaka wayud mana ng'at magoni yes, nyaka wayud ng'at mang'iyo sheria to ng'iyo kamibothie to wacho. Gima nyo timore aparo ni nyo chakore marach nikech ne wawuok e election maker ne ok dwa ni mondo otuom to Maraga notuomo. Kopogore gi wach election, ok apani nitie weche mamoko magiselaro malich madang' awachi. So nyaka pod donjie. Mano ok anyal wuondo jopiny ni siasa onge kanyo. Thoth jopiny wacho ni e bwo telo mar Jayal Buche Maduong' machon Justice David Kenani Maraga, oganda ma Pachokae ne oyudo confidence kata yie migawo mar doho ma Pachokae kaluwore kod kana otelo ne duol mar doho kata migawo mar doho e Pachokae. Iparo ni gin lessons mage mane wanyalo kawo kuom Maraga mondo watigo e yiero successor mare? Nitie gik moko ariyo ma nyo nigi Maraga. Jomoko to nyalo pogore kodwa e paro. Jomoko ne paro ni Maraga ne ok onego bed ni seche moko dhi kata press to wacho gik mano wacho. But kian kang'iyo tawacho ni Maraga nyo nigi nigi weche ariyo ma important monego walan. Nitie seche moko ma weche bedo matek e kind CJ kata Chief Justice gi ker kata gi Speaker of the National Assembly. Seche moko nitie ma ichuni gi gimoro ming'eyo nikech in mwana sheria mkuu. Ichuni gi gimoro ming'eyo ni mato kaka chik dwaro. To nikech executive nigi power mang'eny being no yiere gi jopiny duto gi kura. Koro power no kodwa umogo gik moko ma ok bi kelo justice ne jopiny, to ichung' motegno. So chung' motegno mar Maraga ne nyiso ni seche moko no dhi kata mowach ne jopiny ni mae position mara kaka Chief Justice maru, mae position mar judiciary, to mache position mar ker kaachiel gi executive kata kaachiel gi parliament. Koro jopiny kopo ni gik moko dhi marach to ung'e ni an to mae mane position na. Mano to me was a very good example monego wasom
kawadhi ng'iyo Chief Justice machielo. Ok wadwa Chief Justice ma ong'eyo maler ni mate wach mwadwaro, mate kaka sheria wacho, mate kuma justice nitie, to nikech executive too powerful koro dhi oling moko owuo, koro jopiny rito ni to in iwach ang'e wach ni to ok owuo oling alinga. Ok apar ni wadwaro Chief Justice abila. Iparo ni en paro maber mar gwelo Jayal Buche masani mondo bed Jayal Buche maduong, kipimo kod gwelo ng'ano moken Jayal Buche kata nyalo bedo human right activist lakini en okil kamaloka. Iparo ni onego wakaw mane, onego wakaw ng'ato makedo ne ratiro mag oganda koseni wakaw ng'ano ma already en within the judiciary sani? An kipenja kipacha, aparo ni wasebedo gi ji ariyogo. E tam mokwongo under the new constitution ne wan gi Justice Willy Mutunga, Dr. Willy Mutunga, mane Chief Justice manogul koa oko from the civil society, kata we can say gidhongere luongo ni a man from the bar. Jok mosebedo ka timo tich mar advocate kata lawyers. Aeto bang'e wakao Wamiyo Maraga, ma kizungu will say a man from the bench, mosebedo judge, kamano. So waneno pogruok e kind ji ariyogo. An kipenja tanyalo nyisi ni Kenya dwaro ng'at mosebede bench, nikech ng'at mosebede bench nigi both experiences. En gi experience mar being a lawyer or a man from the bar korko bire bench. To ng'at mani e bar to samoro pok obede bench. Koro challenges mane bench kamoro ok onyal understand in details kaka ng'at machielo cha understand. So kipenja, aparo ni wadhi maber e ndalo Maraga. Ok wachopo kama ne wadwa chope, but wasudo e kiwango moro ma oromo nyiso kata the rest of the region nyaka Africa kaachiel gi pinje maoko ni Kenya sudo e weche mag chike kaachiel gi sheria ma wan godo. So kipenja tanyalo wacho ni wadoguru kuom ng'at ma osebede bench, nikech ng'at manie bench nyose ae ba, koro en gi experience cha to gima. Piny Amerika ne oyudo jalup ker mokwongo mamiyo mano Kamala Harris. Yes. Kwa bire pinje mag Afrika, Tanzania ne obedo kod ker mokwongo mamiyo mano jatend piny owacho Suluhu Hassan. Iparo ni en kinde maber mondo piny Kenya bende obede map mar bedo kod jatelo madito mamiyo e kind achiel kuom migepe adek, judiciary, executive kod legislature. Nikech ka waneno kuom jogo molabdho gi ndong' ne bedo Jayal Buche maduong', wan kod Ngire Patricia Mbote, professor of law, a distinguished professor of law. Then wan kod Martha Koome, Jayal Buche mong'ith. Iparo ni en kinde makare mondo piny Kenya bende obede map mar bedo kod jatelo mamiyo e lemo maduong' e Pachokae. Yes, en kinde makare ma Kenya nyalo bedo gi jatelo mamiyo one of the arms mag government gi. To even as it is kawuono, sani judiciary is led by miyo, nikech Philomena ema sani otelo ne jogo kapod wamanyo on acting capacity. But telo en telo, acting or not, pod en telo. So anyalo wacho kamano. But challenge mwanyalo bedo go en ni already wan gi Justice Njokindung e bench, wan gi Justice Philomena Mwilu kaka deputy masani koro act. Koro seche moko kodhi bedo mayot ahinya mondo jo Kenya mang'eny okawe yo mayot kawachak wayudo Chief Justice bende mamiyo. Although kisheria to onge gima tamo Chief Justice gi jalupne te bedo jo mamiyo kisheria. But koro watemo mna ng'iyo ni society wa kako chwere, nyaka watem wakikie gik moko mondo jite obed gi geno makare ni waduto yuakwa nyalo winjore kata understanding nitiere kanyo, nikech maybe sama gimamiyo wadwaro kikruok mar gender en ni nitie challenges masamoro joma mine kobiro to gineno ni ng'ama dichuo ok nyal understand gino nikech ok en ng'ama miyo.
To the same way would happen to men. Kakoro wan gi telo duto mar joma mine. Wabende wabiro winjo ni samoro atemo express gini to ng'ama miyo ok nyal understand nikech ok en ng'ama dichuo. So watemo mana keto on moral grounds, watemo mana keto mondo wa balance waket gite, lakini kisheria to onge gima tamo nikech kata sani wan gi president, ker kaachiel gi jalupne joma chuo lilo. Yeah. Ne agomba ka kod jo wetena kod jopiny ewi chenro mar manyo Jayal Buche Maduong' manyien ma Pachokae madhi nyime kindeni. To ne wang'iyo moko kuom jogo ma iwacho ni kod better chance mar bedo nyalo succeed maraga bedo Jayal Buche Maduong' manyien. En ker mar Court of Appeal, mano Justice William Ouko. To ne jomoko wacho ni joluo kosechopo kama onego beni migele Maduong' gibedo ga sidelined. Ne ging'isa ikinde mane idwa kawo kar Evans Gisheru, mosenindo Evans Gisheru, ng'ato mane en kod thuolo maber mar kawo kar Evans Gisheru ka the new Chief Justice of Kenya ne en Kirriaga Omolo, nokete kando. Koro ne giwacho ni maybe Justice Ouko men makiwacho malony to merit, kopo nwang'iyo lony mar chike to merit, iparo ni obende idhi kete tenge nikech en jaluo. Adieri moko nitie kanyo matin. Ok en kata mana kar Gisheru kende, nitie kuonde mang'eny mwanyalo kwano nikech history ok riambi. Kuonde ma Daudi Tonje gini ne donje kinde manene kaka jatend jolweny. Kuondego ne owinjo bed ni mejo pande gini ema ne bire, to karata moko ne otug ka gi kacha mogol gi oko moket ng'ama chielo. But aparo ni mano ne timore nikech en msimamo ma joluo osebedo kokawo e weche mag siasa madalaka, ma bende an ok regret weche msimamo magisekawo no, nikech msimamo no osekelo gik moko mogik kama koro wantie ni, kendo ok ane ka en mistake mondo ne gikaw mano. Koro jokanyanam wase neno malit e weche mang'eny, but kawuono tanyalo chiwo confidence matin ni kama wantie, nikech appointment ni dhi tim gi ker, to kogik e qualification mondo mi ng'ato o meet the threshold ma judicial service kaeto nyinge mo meet mo odong' gi malo inyalo terne ker modong' piny gi ema nyalo dong'. An gi geno kendo an gi confidence no Ouko dhi gik kanyo, nikech namba achiel en ema sani otelo ne Court of Appeal, second highest court we have in the land. Nyiso ni osebedo jatelo, odong' mana kiwango machielo no kende. Namba ariyo, Supreme Court sani ne wan gi Justice Ojwang' Manyo osedhi. Koro ok wanyal bedo gi problem ni ka odhi e Supreme Court ni wabiro bedo kata gi joluo ariyo kata more than one. Mano bende onge. Namba adek, like I said earlier, ne kapo ni wadwaro kata judiciary kata the Judicial Service Commission nigi inclination towards a man from the bench, and a man from the bench nyiso ni en gi experience ma oko as a lawyer to en gi experience ma iye as a judge. So as it is now, Ouko nigi chance mar donje Chief Justice, but mano ok nyis ni automatically odhi donjo. Ochako kwawacho ni gigi te gin siasa, ing'iyo kawuono, ing'iyo kiny, interest morucha gi mabiro. So mago te nyalo geng'one kopo ni siasa mwantie rach. To sani to siasa mwantie ok nere ahinya ni rach, quote and quote. I mean, ber kata rach depends on kumichunge, but ne jowa koma wantie ok rach, quote and quote, nikech wago mbaka gi ker sani, kendo ker limowa nyaka mwalo Kisumo kanyo. Ker ringa moonge kata wasi moro. Nyiso ni kopo ni wadhi kak wadhino to konyal winjo threat. Ng'enyne en ni siasa ne obedo matek e kinde machien kacha, makata ndalo Moi ni paro nikech ni nyalo yudo ka Jaramogi en a very serious opposition leader. Koro ng'ato paro ni ka kawo post mas serious kama miyo jaluo to bro favor joluo wetene kaka rival na Jaramogi. Ka Jaramogi owuok Raila donjo, wachak wabede siasa mar opposition matek. Koro ker mane nitie ndalogo te nyalo wacho ni kama chalo kama is very critical, maka kawa miyo jaluo
to blood is thicker than water, onyalo favor agwambu kae to gigore koda. Koro sechegi to kwane ka wan gi dhawo gi sirikal maching, omiyo seche moko mae manyalo bedo genowa ni kamoro nikech qualify to dhi qualify achiel kuom nyinge mibitene ker, to ka ang' otere gi nyinge mamoko bin ker bro ng'iye koketa ngolo mar siasa, bin obro nene ni nitie kaka ogore gi joluo makomiyo bwana ni to bro favor joluo wetegi, okane man. Omiyo pod an gi geno ni ouko nyalo gik kanya. Ya director marangisa ni Saoniang, but adwar mondo mi wa dakika adek kende kuom ng'uono mondo wachambua jogo man possibility mar bedo the next CJ. Yes. Wadhi chako kod ouko iselose, wacho ne en kod chance maber mar bedo new CJ. Wan kod Ngire Patricia Mbote, professor of law. Chance mare na kuom Patricia Mbote is a good justice, kendo en gi qualification kimasomo kuom sombe gi kalatese oromo. Shida manyalo bete according to me en mana kaka na wacho ni ng'eny ji samoro ok nyal gombo ni mondo wabed gi females ariyo, justice and chief justice. Number 2, being ni osewuok region ma Mount Kenya, to region ma Mount Kenya nikech Mount Kenya osebedo ga ka tiyo kanyakla kaka Mount Kenya. Meru poko distinguish themselves ni gin Meru, Kikuyu gin Kikuyu, gisebedo ka gitiyo kanyakla. Koro mano be view ma jomoko bro kawo ni already Mount Kenya niga representative ma en Justice Njoki Ndung'u. So kanye manenogo ni samoro bro miyo Max dok piny. Martha Koome. Martha Koome is what I was talking about, sorry. But Patricia Mbote, Patricia has been a professor, has been an academician. Ankoro wadwaro real experience. Manakaka mechanics. Samoro nitie jopiny oko ka mariembo geche mong'e ni mechanics samoro me batioka are more powerful moloyo mosome book mowuok ni an abiro sani gi degree first class. Samoro koro Mbote to me ni academics. En gimo nyalo konyowa according to me, and research and more papers on matters judicial and all that. Okil Kamalo Kamara huma Fred Ngatia. Fred Ngatia nigi weche ariyo matek kuome according to me. Bedo ni nyose bedo jachung mar ker weche mag law, osebedo lawyer. Omiyo kata obed mana ni o qualify to awacho ni legally onge gima nyatame, but morally jite e Kenya ka bro feel ni omiye, kata mana nyithi Uhuru nyalo feel no baba miye nikech en osiepodwa ka en lawyer mar baba, no osebedo kochung ne baba. So ko Uhuru dwaro gero the whole unity oko bidhir Ngatia. Former DPP Philip Murgor nigi scandals. But poko bedo confirmed anyway. Yes, but okwanyal keti pending ni scandals gibro bedo koro kodhi obedo confirms kosedonjo to ng'ama bro chung ne yalo no, nikech ka in gi scandals ma alleged kae to waketi chief justice, koro judge mane mani under you madhi yudi gi makosa to ine jatende, so uncomplicated for me. Okay, so from where you sit, yes, who is your sure bet? Ngano ma ineno kadhi bedo the next CJ e Pachokae? An gi ji ariyo mang'e ni to me nigi higher chances. En mama ma wakongo wacho nyinge Koome, Martha Koome, to gi Justice William Ouko. Ji ariyogo ang'e achiel kuom gidhi bedo chief justice. Yakora mugi mbaka mit, lakini director maro miswani studio ken maro athulo kumarwa koro kikwawe mondo giring kod cameras. Ne watwak achiel kod migosi Mesha kod Dede main coordinator mar Nyanza Young Leaders ma on miyo watwak mong'ith ewi chenro mar manyo Jayal Buche Maduong' ma Pachokae madhi nyime e kindegi. Migosi Mesha wadwoko erokamano kuom kawo thuolo mari kendo biro twak kod nyikwa Ramogi. Erokamano.